Cacadano. I walk on. Okay. And once I want to know Mogo once I want to know and Mogo Milum to take. O can you manage pesa minye manage but then mock me check. Mogo ni want to give me a wire and one look at a watch. Getting any and Bumina look at a picture. En mogo masamitedo to entiere gi kuon moro matin galote bathe kuri chamo chiemo samitedo onyago do mabe oketibel kuon michamo koro eneno kopogore mae mogo modwa ni tiyo go tende to do mabe mobok ni kanyo mayo mama ngich yo moko nyalo penjore ni jogo ang'o metindo kwaer wan jogo to ber but jam ma jogo rodo romo wa koro wasayo mdo nyom mogo ni be ngati ma donjo gi mogo ai michel wo yen buru ai michel to buru en mogo oywaga ni ngi maki oko buk mbero ai walo kada nago 1 2 3 Ini lagi moro di buat. Mano pe nyalo menga to gimore. Kan mama o bang mo kuon.